Mombasa kachel koda kamano ma Nyamira giwacho kata kacha ni golo ODM golo Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Gini wacho ni gole ODM onge ng'ama osegolo duond bura mar ODM, ogole mane lemo mar jagoro maduong' e kinde weche mamoko mapon tiere kar kae. Machielo mabende antiere kar kae ma onego bedni wawacho mana kwachako koro twak mar ariyo ni nitiere ote modonjo kar kae ni penj na Mwalimu Orero ni counties mapok otimo yiero ka gidhi bedo represented nade e NDC. Machielo nitiere kar kae ni japuonj joma nigi lewni mar okwar ka jok mantiere Kitengela nyoro ne pod winjo mit mar Valentines. Ay aga duogi moko ka motieko achiel ka achiel moshimiwa tie mathoth chal mar ODM kama nitiere gi chung' mano mar chama ewi Edwin Sifuna. Wach ne nitiere jagoro maduong' mar chama en jagoro maduong' mar chama mantiere do mana kaka party leader no wache kan nitiere kanisa odiochieng' manyoro. Mokwongo wawacho ni nitie counties mane pok yiero timore kata Nairobi kapok wa timo yiero to na winjo ka Jakom party wacho ni kapok jodhi NDC counties gi te nyaka tim yiero makata county mare Homa Bay nicha pok otimo yiero to last week ne gitimo yiero nyaka county mane jogo te mano yier osebedo kanyo. Kora paro ni nyaka gibed gi mpango ma county te nyaka tim yiero. Onge county mowinjo bede ni tarik 27 yudo ni pok yiero bede nikech magi e jok madhi bedo delegates. To by the time mane Jakom tho Jakom nosepango ni yiero nyaka tim nikech yiero ni ema keto party revive party. Koro Jakom nowe ka yiero osegik e counties karibu te ne nitie mana complaints sporadic complaints achiel kuom mamoko. Koro kana ayin ge Jakom mar party nyoro no owacho ni yiero nyaka timre kuondego kendo jogi ema koro dhi yiero jok madongo kendo dhi confirm. Ing'enyi kata Sifuna mokwongo no yiere gi jonek kapok no oyiere ADC from 2018 oserve kapok odhi NDC nyaka 2022. Omiyo gini en gima normal e party e ka gik matimore. Koro history repeats itself. To wane wakwayo ni jogo manie mrengo moro ni giyie mondo ji odhi orome NDC jok madwaro no bede positions go odhi ochung'. Naneno ka Masio Baba ni babu no bi ochung' kodwaro bedo party leader gi delegates. Sifuna bi obi kodwaro secretary general obi ochung' ka delegates omiyogi wan kaka jo ODM magi leaders madhi yiero. Kantiere luoro mheshimiwa ni ponono gin lemo ma osepogi kakilieko lemo monego bedi idhilar kaka koro an sani ok anya wacho ni osepogna lemo ni an mabunge adhi ir jopiny madhi yiera. Omiyo party structure ka bede ng'at mabiro delegates ma nyaka yier ipogi nade to delegates biro NDC kata no kanya yeni pogo ne jilemo jokoti maro tenge okwadhe nan no kot maro the black men in black kaka marino mana ka ine mibire ine mana no ke marino chalo black aboro akora chika biro karga ngena ngabiro ine mar mondo mi karate